Wane Lolwe Tv, chenro en Osemoke. Kendo liel. Anomondi makoyo. MC Jakakamega Spandita Safugoto Miso. Jokanga machine. Yes, we are supposed to disband Migori County. What is not happening in Migori County? Angomok timore Migori County. Kaka timore Migori, kaka timore Kisumu. Angomo timore Migori, matimore Kisumu. Gima timore Kanga machine for the first time. Wuok chamo niang. Amera. Niang ok cham. Oh, inyam. Wuok nyamo niang. Amane ne video. Machane wuok mor koso. No. Wuok pok komudo ga niang. Wadi penjo Evans. Mondo lerno. Hey. Understand mumude go cha. Yes. Iwane dhano, koso macha dhano. Maybe. Huh? Mago kwere. Kwere mage? Chalo dho Kisumo machamo nyoyo. Iwuotho Nyalenda Kondele irobo gi dhiang'. Gidho dunga machamo rech manu. Late by a lot. Osemoke. Kendo liel. Anomondi makoyo. MC Jakakamega Spandito Safugoto Miso. Koro wuoda bandu. Yes. Siasa ma 2022 sani wadong kod ndalo ma ok tine pira bich kende. Do you have a degree? Koso unye jo diploma. One. Achiel. E Africa ka. Okochuni ya kibed gi degree. Degree ni lazima. Binguni tuwe maonge degree. No. Kato chuno. In Africa, you don't need a degree. You need a degree, master's, PhD. Olo ibed gi diploma kada certificate. Kamarino. Johnson Arthur Sakaja Kosgei. Yes. Mano be nyiko zok nyinge. No, Nairobi gubernatorial. Aspirant. Candidate. Okay, an aspirant, okay, an candidate. Hopeful. Hopeful. Yes. Which was not. It's not. Senator Johnson Arthur Sakaja. Yes. Nyocho da chung governor county ma Nairobi. Onge degree ko sangi degree. Somehow, even you show me your friends, jomanu graduate go. Ka wan nwatieko school primary. Iwinjo wadhi e choto andiko oyo osiepa nyango. Wasetieko kanyo to waluongo ja picha. Gowa picha ma class of 1998. To en onge kata iwinjo colleagues mane gigogo picha mag graduation. Achiel. Bang' wacho miwacho go duto. Yes. Ang'o mane mondo migosi Johnson Arthur Sakaja ne timo degree nikech mokwongo wang'eni nyinge nie register mag joma no apply for course mar Actual Science University of Nairobi the year 2003. OPM gi Babu. The only person who take Actual Science is Babu Owino. Moyudo first class honors. Bas. Na neno transcript achiel kende mano mar migosi Arthur Johnson Sakaja. Oyudo is lelo. Bas. Basic mathematics. Actual gi ok donji. Ok donji. No discontinue sombe in Nairobi University. Ang'o mane mone dhi adhiya Uganda moriere to bed piny to som. Moloyo dhi kamoro ni isewinjo ga university moro ni Team University. Mago pok awinjo. Nyaka nene. Pok na winjo. Team University. Yes. Lit by a lot. Ng'ano miyo koro Polycarp jaluok sende. Dika ogino. Ka ogini gokinyi. Jablo iluongo gavana jaluok sende. Apenji. Hapana bwana. Iwinjo. Ocha dier. Polycarp donjo luoko sende ka. Sakaja. Odhi od ng'ato ni mimi ni Polycarp mimi nasimama kwa iluongo nang'o? Kiti ya ugavana. Oluoko cho. Tafadhali. Saluni ni kuoshe vyombo. Odonjo luoko sende. Mano PR. Ochako dhi choche mag City Council. Iluoko. Oluoko. Mochari. Mapok no luoko. Mochari beno dhi. Otimo makeup. Sakaja will have gone to Punjab. Iwinjo. Afadhali certificate degree mar Punjab. Moingo marta Uganda. Osemoke. Kendo liel. Anomondi makoyo. MC Jakakamega Spandito Safugoto Miso. Wuoda bandu. Oyo. Wan ka god ngolo moro ni Ohangla. Yes. AKA Ajawa. Wan gi modern Ohangla. Gi traditional Ohangla mane Jack Nyadundo Le Grand, Le Generale nocha. Le Grand nego mane? Traditional Ohangla. Iwinjo? Le Grand mano Jack koso. Jack Nyadundo. Okay, to wani matoni. Gi nitie ng'ama iluongo ni Jasiani luongo nang'o? Iluongo ni Otieno Loka. Those are the original traditional Ohanglists. Iwinjo? Koro masani ni luongo nang'o? Iluongo ni modern fusion. A blend of modern and traditional. Batisa nying temi do batisa. Yes. Udwa ketho gini. Tum to mitndi. Udwa ketho gini. Sikandol kaliech. Achiel. Ne udhi liend manager mar Emma Jalamo. Yes.
Ang'o manu timo kuno? Mina jo family ema no disappoint. Nu local lient manager mar Ema Jalamo uyanyo goda nyuola. Ukao liel uloko maru ulokru jodala. Anyuola mor kiran oyo. Okwanya tiyo kodi town ka to wasolo 1 million iwinjo to wabiro dala to kunya kata chiemo nwacho. Pot mochopo na ni samane fans magwa kata johera magu biro kowa iko wudwa. Miyo madala kae mamini kilimo noloro ne fans magwa nyaka baf mago kifuli. Ha? Awuo? Eno baf be gimituo no ng'ato. Ha? Jogi mkuru dwa bi marachu kalo nyaka jowa uloro ne gibavu. Wane wabiro mana limbe didiwa. Wabiro limbe didi. To aparo ni mar kilimo ni emochopo. To bende wabiro nyaka gi chiemwa. Chiemo bendo kwadwaro. Nyaka chowuonge go. Apenji. Wadwa pesa wa. Nu udhi yuak koso udhi e choko. Wadonjo gokinyo nego benwa luokore wa Nairobi. Iwinjo bengi Nairobi agolo madongo dongo. Nu nindo e dala cha koso nu nindo hotel. Iwinjo despite the fact nindo hotel kata dala min kitundu no nego beninyiso ni welo ukelo na pesa koro maecho my bath be usechamo breakfast. Iwinjo uketo wagengaji tudwa ni wasesolo pesa udwa ni wami. Notimore tok ne ber mano nu wawenu. Koro nyoro ka. Uyaonwa organogram. Yes. Food web. Food chain. Food chain. No. And food chain mangen mar grasshopper. Manamo. Grasshopper is grass. Grasshopper is eaten by man. In base chamo grasshopper. Nu siem no nyaka direction. Ni the arrow points to the eater. The eater. The arrow points the eater. The eater. Jogi dwanyo. Koro nitiere the eater, the yes. eated, the eaten, and the eaty. The eaty, the eater, the eateth, the eaten. Kore organogram ni kata ka food web kata ka food chain. Yes. Ini kanye ka. Kanye aja wangla. Ano ka aja lendo. Iwinjo. But iwinjo in all this jalendo benya ka feature somewhere. I think jogi kuodo wiwa. In fact, gi ketho ja komomolo. Yes. Image. Wacha gini. Ok nyal bedo ni gigi kata kutimo ge okay ji timo ge ndiyo. To kunyal expose gini kuru kelde mbui ni koro udwa ketho godo nying joluo. Producer timo ginene ogajore gi chingane be ogaji gi ngane. Anyway, ayano ke mane Professor Chieng Odongo. Yes. Would me gori no what? Mom. Okoni, the truth is not scandal. Ni food chain not food web not no seji ya dek nyamigori ano kalongo nyingato manok nyingato iwinjo nyamigori ongere gine wanyalo tiyo gi coded language nyamigori iwinjo Professor Chieng Odongo chija benga akuote ano kalongo nyingato magi oluoro kes owacho niya ni the eater king you the eater yes ni onge scandal kanyo shida mar the eater no yango odwango nyithindo milum the eater nigi shida milumbe ne ni malo ata penji iti apenji no dio mako ngato gi thuon dongi kwero ni bwana ma chija benga iwinjo bingeni chwanya kato wacho ni kisebedo chingato yes okinyal bedo gi two husbands. I can't. Ininyalo yeshe chingato. No, it is only men. Even in the Bible, we men. Bible mani makuot wacho. Verse talk about me bang. Haro kan ruto. Iwinjo fadhala me bang confirm. Iwinjo men are allowed to be in nature men are polygamous. But pokaneno kuma dhako jado en mana kaluo kama sechako nene. Kaluo kani? Bili wena. But udhi ketho gini. Watch bili wena no ae uru. Respect is key. Respect luor. Family. Family be nyaka waluor. Nyaki luor chingato. To ka chingato ko luori. Mano onego beni ilemone. Ilemone kani? Igolo ne jo chiende. Run away very fast. Osemoke. Kendo liel. Ano mondi makoyo. MC Kakamega Spandito safugoto ngiso. Woda bandu. Wangeni piny samoro ye kikore ye tedore ye tudore. Weche kikore. Pinyo tuere. Pinyo tueleso. Nitiere gimoro oncho timore game ka.
Game mane? Wan gi gembe adek. Game Siaya. Game Rae, game Siaya, game Maturu. Kaeto gino chako timore apani ne en yo Alego. Osipo ma Makamu wa Makame. Yes, the great Makamu wa Makamu. Makamu wa Raila, self-proclaimed. Ochung kanye mokwongo. Dong dala. Aya, ochung dala. Makit miel mane. Ilongo ni mano Makamu wa Makamu, High West. Mane gimi winjo gani jalutwe High West. West nigi floor. Kaeto koro. En West ne onge ka, West ne ka. Kaeto koro ka mongawe fourth floor, mongawe long no. Gi miel no. Oloso koso ketho. Mano manyo kura. Omanyo ne nga. Iwinjo practically. Kose nitie ngama timo theory. Iwinjo en ko odonjo gi practical. Se to koro ingeni mine winje. Mine winjo nga Makamu. To ende olando no msimamo. Kine moka nocho siro Senator James Agri Boborengo. Yes. Chako ringo we senator. Obolo to doge, obolo piny. Obolo senator ni pangla. Kaeto dhi oluonga kendo. Rasanga. Governor Rasanga. Chama Rasanga ya kutosa. Mochamo mondike tich, mochamo saa. Cyprian Awiti, okula. Cham. Ochako duo Kisumu ka. Kisumu to nenen gi issue. Issue mane? Ganyang. Teri anyango kudwa mia bread. Okay. Ne broadcast mag siasa. Yes. No utomit ndi chiemuru kabisa mae season. Salim Odenyo siepna. Salim Odenyo mosiep. Kula kabisa. Mane dhok michiemogo. Kata kamano. Seche moko bende kete msimamo moro ma muchung ter. Yes. Mok ni bedi akikra. Chung koni kawuono, kinyi chung kocha. Kinyi siasa masiasani. Yes, the great Siaya County. The great county of Colonel Rasanga. Amoth. Retired. He's retiring, but not tired. Okunyal retire. Siaya Senator James Agri Boborengo. Yes. The working constitution. Ochung koso kochung manyo kom governor. Ochung. Nyaka ne ochung mano bede clear gi IBC. Orengo nyatiem. Odak Siaya. Poko kalo Yala River. Ogo door to door, house to house, chiro to chiro. Iwinjo. Ogore matek. Imiyo wajonya bende nyogolo koke. Yes. Oyuak. Udwa kwale. Ikwale na ngomi wajonya seluor. Okoluor. Ngomi wajonya BF Karuto. Ingeni kiwinjo kato jogo dwa maya, idwa baga. Mano ngamuse luor. James Agri Boborengo as a constitutional right to vie in Siaya. Iwinjo? Mano kare. Adwang mi the dynamics of mag politics ma Siaya. Alego Usonga, iwinjo, is the biggest constituency. Ma deputy governor mar William Oduol Denge aye. Orengo wuoke. So kwase yudo Alego Usonga wa yudo majority of the Mano block koso yudo 50. And block wadi yudo because the deputy governor, the running mate. Governor mar wajonya Orengo. Ugenya. Tugenya galego. Macha okdagone kura bana jafombo wadoka I can't. Why? Agochine sela. Iwinjo. The voting Alego Usonga cast wari wegi Ugenya wadhi mi Orengo te. Iwinjo? Nango. So winji the dynamics ma politics ma Siaya. Game the bedo swing vote. Wan kanyo gi Elisha Kuba nito wasemi certificate. Iwinjo waselo kodhochi. Kaeto jalango professor. Bera mos. Wan kanyo gi Christine Mbaka. Iwinjo mapiem gi sela. So watch ni mheshimiwa Sela yemba dera. Mhesh. Yes. Koro kanyo and swing vote. Kwa yudo Alego Usonga Ugenya gi part of game. Bondo idhigo senator Abondo, president Abondo. Iwinjo? So the areas magumbo nyalo yudo kura according to my analysis. Rarieda. Iwinjo? Gi Imbo. Yes. Uko. Wasetieko. Jokanyana. Odonjo koso kodonjo. Lolwe Tv. Mano radio matigi kuon kikichike iti. Mana political analyst. Wadi ground. Gima ground wacho pore gima wuda bandu. Wuda dango bandu da Kisumu ka ground. Sani iwinjo Orengo dhi liete. Iwinjo? Apenji. Kada lien noko dhi liete. Lien nyathi mobuogo chopo to golo 1,000. Iwinjo? Gumbo betemo. Jo Siaya. Pinyo kawge pesa. Siemno gimisa timo. Siemno chuori. Mane gonga. Nyaku ibenya kusiemno jaodi. Iwinjo? That is on a politics. Gima mora. Ni neno video moro kane trend Siaya kocha. Yes. Video mar wajonya engineer Nicholas Oderogo. Gumbo. Okoni kane gidonje revolution 2013. Orengo didn't want.
Orengo no kwal bedo governor. Kane ginyisa ni wuod jatiem. Yes. Wi ler mokalo bede governor. No oyo, ano kanyal bedo governor mar reserve. Ana ja town. Yes, adak nai. Koro sani, Nairobi biro mang'e reserve. Orengo madho chango Kenya. No wacho nang'o? Ni an kato kuyiera, jakom dhi miya tich malo. Yes. Koro ang'omiyo koro Senator Orengo. Odich sani gi governor. Mano retirement benefit. Mar ng'a? Mar chama. Iwinjo? Apenji. Governorship local retirement benefit mar Yomosity. Ng'ano osewuotho gi Raila for a long time. Wa appreciate uru gik mosetimo ne Raila. Gumbo wajonya still young, inyalo mi ambassadorial position kata ministry bwana. We a bit. Hey, Minister for Roads. Kako osetiyo penja. Engineer Nicholas Odero Gumbo wajonya, Minister for Roads. Goura ga siasa, piny ka okore. Yes. Mheshimiwa Sela Ayimba. Ayimba. We wish you well. No se ka opinion. Opinion poll ema wache. Opinion poll na gitimo kanyo mar Mizani Africa. Yes, ani 43%. Sela ni malo. Dilwero no chwe bunge. 39. Dilwero no chwe bunge. Dilwero no chwe bunge. Radio, o transfer bunge. Osemoke. Kenoliel. Anomoni makoyo. MC Jakakamega Spandito safu goto miso. Yes, Homa Bechu. Jo Kasepol. Furuga Jombuta. Mwesh. Okinyalongo Sela ni mweta joki. Ajombuta be on. Nyinge nga. Manok nyinge manie debe. Nyinga Jombuta nga. Akia, anange manambuta. Mheshimiwa Ajombuta, buta dala kadala. Yes. Mane slogan. Tiyo kozokti. Tiyo. Onye obiate yako yao. Onye obiate mako yao. Ringe korgwen. Pogo mbuto di chieng. Yela kolauna. Koro. I wish ni Jonya lo medo mogo. Iwinjo ni mogo gi mbuta. Chalo sakil. Kaki wacho no, odhi medo. Siasa moro gore Homa Bay County waka. Yes. Achiel adono kete context mar slogan. 2017. Gi 2013. Ndio. Nuneno ka jo Homa Bay nochako anthems ariyo. Achiel mar Akuba. Mano His Excellency Cyprian Awiti Jamaweg. Outgoing. The Mielist. Odhi kanye. Odhi dala. Odhi serve podi. Odhi serve. Uru retire uru. Uru dong dhi dala. Advisor mar nini bwana. Dong osebedo president 10 years. Iwinjo Akuba nyaka bede gini. Girwani. Giroma Bay. Okay. Mano ni kae. Ok wabi wuoyo gi sana. Koro jo Kasepol njo chako anthem moro ne Bwana Dawa. Dr. Evans Odhiambo Kidero. Manyaka chieng Kidero wagoyo ne kura tariko chi odwe maraboro nyakwaneno yombo kapki. Apenjo. Anthem ni tindo lokore campaign. Oketa jo siasa gi ogonwa campaign maonge kia slogan ma ang'o. Iwinjo slogan mar Professor Peter Nyang'nyong'o tich tire. Nyaka ibed gi slogan oyo. Iwinjo one house one mbuta. Iwinjo gima japiny nyalo nyiewo. To koro. Kura tumanyo ndi. Yes. Jakom tugo nang'o. Nitie joma go jakom. In fact, I'm so disappointed. National chairman mar ODM ugo nang'o. Bende nitie gik moko munyalo weyo manyae kindu. Okuningo puonj ji ni ginyalo kawa tablets giringo go cham to giyudo kura. Hiyo nimekataa na nimekataa kande ane chairman mar ODM. To decide no pedho kitanda moketie kudho. Kodwa ninde, we onindie. Oko bada. Dongo chuoe kuro kuzuki chuoe. Omiyo anadich gi kura. Adwa ng'isi for free. Achiel. Yes. Ane machako topic ni. Okay. Gimonya kung'e. Mheshimiwa John Mbadi Ng'ong'o. Wuod Suba South. Wuod Loge Tiende. Opakore ni nyang timang'o. Nyang nigi momo. Sano loko gute Yes. Ariyo. John Mbadi national chairman mar ODM. Yes. National Party. 2. John Mbadi chairman mar Azimio Presidential Campaign Team Nyanza Region. Yes. Okluo Nyanza. Wadhi mae. Mark that. John Mbadi Ng'ong'o
chamandwa. Owache lela kendo kokoluor maonge kiawa. Okunyal chuna na bika na campaign 6 piece tan chairman mar national campaign team mar Muluru Dinga e Nyanza mangima. Let us be realistic. Before Obed chairman mar Azimio and chairman mar ODM. We the ODM come ODM. And chairman mar ODM. Iwinjo? So party comes first. Coalitions biro bange. I was so disappointed. Iwinjo? Joneno mag Lolwe TV. Mai kama wuda bandu kiato. Iwinjo? Mage jo siama kiato neja kwa mkura. Iwinjo. Let him reserve his comments because ko wuoyo jiparo ni en party position, mano party position mar ODM. Owacho ni owuoyo kaka party chairman mar ODM, okowuoyo ni ngata. Kendo owuoyo kan di authority ma okonyal gweta. Oketho ne Raila kura. Oketho ne Raila oloso nikech omanyo kura kowuok kuom johera mag duond buche duto mag Azimio. Obed DAPK, obed Jubilee, obed MDG, obed KANU, obed UPIA, obed UDM. Wadwaro ni adita mar kura mar Muluru Dinga opong gi mag johera duto mag Azimio. William Ruto kaen turgi togo debe ne 6 piece mar UDA. Apenji. Kaen Nyanza kato koro en fuere. Kokudwa presidency to we bwana. Wanyalo ka Raila water mumia. Kiwe about order. Order pok no kikore gi Azimio nyaka nene. Chalo pigi mafuta. Yes. Macho position to leader. Macho position leader. Ruto dwaro joge. President. Ruto dwaro joge. Ogo debe ne joge mag UDA. Kaen ka luoka iwinjo macha Azimio chalo dala doho. Mikai en ODM bwana. Nyachira girigo en others bwana. Yes. So nyaka wa strengthen ODM Mikai. Mange jo moseluor. Une mugo uketo party. Mange jo party makano semi ticket. Ok gi campaign. Une jo kalausi. Mokwongo ngin manyaka si mokwongo. Mokwongo jatendora gi campaign. No. Beda mos. Okudwa campaign. Gimote mocho. Sani. Ka John Bade onyiso ni kose mi up ticket. Ose chamo 15 years. Be oselo sondara gwasi. Iwinjo? Odwaro gavana tonge gimoseti mazane MP. Ochamo 15 years, ochamo Raila, koro sani, party Raila, koro konye, iwinjo. We cannot allow such things. If on, let him resign. Let him do the honorable thing and resign from ODM. Ala, enusiepna, but I'm disappointed. One sani wadi manyotelo. Ineno. Iwinjo? Ugo koko, ugo uwi. Timing ne rach. Chongu penj. Mheshimiwa John Bade ka ngangari kamibeno. Bas. Unemufande. Siasa masani wagoyo and siasa maneno ni Muluru Dinga number chiel. Ubedo ja 10 pino wacho. Baba nyaka wasira. Wasebedo kwa sira baba all along. Sani koro udwa kelo fuere. Ningade nywande. Kendo liel. Anomoni makoyo. MC Jaka Kamega Spanito safu goto ngis. Chenro eno Osemoke. Kendo liel. Anomoni makoyo. MC Jaka Kamega Spanito safu goto ngis. Wajakoya. Aya nai. Wajakoya. The 5th. Rastaman. The official opposition leader man. Apenji. Bedo number 2. Mae ngama dekalo katikati mabed president. Kanye. Macha dear president. Apenji. Wajakoya the 5th. Degrees aparga uchiel. Magango njaga. Apenji. Udaka ungiswa papers. University of London. University of California. No, afadhali Masinde Muliro. Macha the official opposition leader number 2. Professor Wajakoya. Yes. Ananeno ni ngani en state project. Manopachi. Nikech gik mowacho. Gin gik madonjo ne japiny kamili. Or represent the youth. Koro yo machiek. Iluonge ni youth. Kele gi sirikal. Youth man. Mondo youth man ocham kuchnga. Dr. William Samoei Ruto. Yes. Hustler Nation. That is politics. Kalonzo Nyocho okel in the previous elections. Obaro katikati. Nobaro kusono ko baro. Nobaro bwana. Moketho gini. Koro man Wajakoya dhi baro to ketho mar ng'a. Iwinjo DP ok nya keto nini mar baba. Adwa penjo. DP be chamo yath. Ochamo yath tokma. Kinena kuma iwinjo. Wuod Sugoi chamo yath tokma. Iwinjo kura midhi keth. Adwa equation ni te. Ng'ama chamo yath kura ne ok dhi kethore. Ng'ama chamo yath? Poka luongo nying ng'ato. Awacha ni ng'ama ok ti gi yath. Koro tigi wi goluru mano ketu disclaimer. Kanyo ene mong'eyo anakia. Yath en dong pen kila ben yath. Ma yath. Yes. Obwa. We need to encourage obwa. Luanda wapidhe. And the point. We know the benefits. Look at me. Ichamo yath. Yes, look. Kwani mane michamo? Dong atiyo gi yath. Itiyo gi yath.
Danga bini eti ne danga chieng temo tiyo gi yath. Danga bi iwinjo. Minyalo wacho TV. Danga bi e TV kae ka puka chamo yath. Eyo machiel. Yes. Waja kwa the fifth. Yeah man. I and got I. point. Yes. I and I. Snake businessman. E piny Kenya ka. Wanyalo pidho yath. Yes. For medicinal value for export. Yes. Owacho kare. Piny China mane maologowi. En achiel kuom pinjego mayudo $1.2 billion. Kuom njaga magiuso e pinje maoko. To pesa ne michak iolowa ka. Nyiso ni wachamo pesa mowa. Njaga. Ang'o mono wapidho yadhni to wausne piny China. Yes. To watiyo godo gowi no chuth. Koro ibu imagine ni prof kako loso town leny. Maua mokete town kanya street airport kia airport iro yath le. Yana njaga nyaka seme. Mane booming economy miwinjo. Nyaka seme rata. Booming economy. To dogi bro. Mar ariyo. Thuol. Mokwongo jaluongi. Okinyal luonge ni thuol in national TV. Waluongo nang'o? Gir bungu. Ibro buogo welo. Gige bungu ng'eny. Okay, thuol gir bungu. Bisinano jaluo mopidho thuol. Idhi luongi nang'o? Nitie. Oma Bay. Jaluo kopidho thuol iluongo nang'o? Michawi. Ng'ano jajuo. Koro Profesa Wajakoya. Yes. Dwani wapidh thuol mondo wagol sumcha ithiedho go joma thuolo kayo kato ringo modong' wauso na jo-China chamo. Tiyo koso ti. Gichamo go nyaka hotel ka. Tiyo koso ti. No, mia thuol, soup thuol. Meti yako yawa. Chalo rech. Ideas mag Wajakoya. Berde. Shida man go. Yes. Gibo bedo implemented e piny mane. Kenya ka. Imako njaga pile border, cross border. Let us encourage iwinjo kwa kete live and open. Koro kubi mak joka. Street value man njaga 2 million. Be ngeni bo onge koro onge be. Odi bedo gi value, wadi control. Udi control nama. Wan gi joja koyo, wadi control nini trade iwinjo. Kamoko mora go. Ni jo mibadhi ta. Ika katiro uru park. Lisa simoro kamoro. E piny mane. China don't get him gi Japan. Ma ok China. No, iwinjo okinya ka en oganda wala mokwelo to ken issue. To ka en big fish to koro court case bond remand iwinjo okwanyali the law should apply to kila ng'ato. Njaga to nyago be nwa pidho thuol be mano scheme ji dong pidho gwen. Pidho mo? Gwen ok thuol. Idhi kaje in anaconda. Nyielo to kadwa. Osemoke. Kendo liel. Anomoni makoyo. MC Jakaka Mega Spandito e safu boto ngiso. Mogi kwati ko Osemoke jumania. Wan kod ji 10 kata tije 10 mok dwar degree. Achiel kuom gi nang'o? Hawking. Nikech in teka ni dogi mit inyalo uso. Mane degree ni? Mar ariyo. Wandi chu nini? Watchman. Tep. Soja. Ma qualification kana midware go tek ni nyingi mar ariyo. Chakore mar jomoa e buchinga. Wafula. Wanyonyi. Ha chori. Mar adek. Yes. Social media influencers. Wekido degree mora. Tekni pia kodhogi social media ka. Language. Iwacho tek. Tibecho. Mar abich. Pastors. Teka ni Roma lero sodo jokuomi. Inyalo ya wes. Ka pastor wenje. Mi yale kata bangi kwa sadaka. In good to go. Yes. Mar abich. Conductor mar matatu. Bodo degree. Kwano to nyaki nge. Duoko change. Mogi. Wasani. Atuoli doesn't need a Being Atuoli doesn't need a degree. Nikechamo. Ne jaduong winjo thum mos. Jono rumba mos. Osemoke. Kendo liel. Anomoni makoyo. MC Jakaka Mega Spandito safu goto ngiso. Nyaka juma makiny odichieng' kama e Lolwe TV nikech gini en marwa. Nadima wapi mama, nasagana wapi mama.